puonj gi jogo matayo penj kino ka wacho ni nitie fai kata umaki uteri jela. Ang'e ni nitiere yore ariyo ma migoso gamba wuoye. Achiel, olero ni kopo ni nitiere gimoro motimore magalagala e yor timo penj, to chik nitie ma ibikaw mondo mi o correct mano. Apani mano en gi ratiro mondo mi owachi oler ne ji. To pande mar ariyo kata side machielo to wacho ne nyithindo gi jopuonj gi NEC officials gi ji ni ng'eni kopo nayudou, yani isiemo wang' ngima kata samoro nitiere ng'eny nyithindo kata ng'eny jopuonj kata ng'eny jok mantiere penj ni wach moro ni idhi kwal penj ni ng'eni onge ga e pachgi nikech gisebedo ka giikore kendo gitegno. To seche me ing'eni chalo jomikete pap tikone in kopo nayudou, koro kata ng'at mane onge gi paro ainano kato age ma nyithindo go bende nitie nyithindo ma seche moko gihero ga test iluongo gi temo chik bende so nyalo koni kare watemane ineno. Omiyo adier ajawacho ga ni seche mwa ji dhi timo penj kik wabed gi mentality mwa paro godo ne nyithindo ni gima wan wang'iyo kopo ni udwa timo gima rach, yani un suspects kata kapok uchako timo penj. Mano oro ga ote moro ma ok ber kuom nyithindo. Nyithindo gi adier osetiegore, nyithindo gi osesomo, nyithindo gi japuonj moro amora gimomiyo japuonj dhi e klas odiochieng' okinyi godhiambo en mondo mi okony nyithindo gi obed gi knowledge no e pachgi mondo mi gimoro amora mabiro, nikech penj cha ng'iyo ni to gika gisomo be ging'eyo. Koro akia ni to en nyathi japuonj mane manyalo bedo abeda ni en onge gimotimo kata ka penj biro koparo ni koro adwa kwalo ne nyithindo penj. Ok apani nitiere japuonj ma otiegi ma puonjo nyithindo ma mane mentorship mare. Though chien kacha gima nawacho ni Matiang'i nofwenyo nomiyo wayudo ni nitiere cartel cha to kosebedo rooted out kendo bedo dealt with decisively, yani itiyo kodgi ma ka ng'ato paro ne dwa timo gima jogo ne timo tiwinjo ma ka dendi terni atera nikech ing'e ni gima dhi timi bang' kisetemo no en gima lich mokidwa ni tim. Depo ni kanya kama poko teme ga ponono nikech poko neno ng'ao maki ng'amoro butere poko neno nikech iwacha jok mosebedo ka yudo tabu gin nyithindo ma results gi obedo cancelled. Kech pare ni sebedo kisomo mi kori kato ni results ni obedo withheld, nyithindo results ni ok nyal yudo duoko. Chuni ni koro aidha idhi dok nuoyo mondo mi yud gino, o nitiere nyithindo moko ma dhi koni koro wan ok wabi temo kata ase encounter a situation ma nyithindo moko koni gini kako timore wani onge kik inyisa kata na dok school nikech yudo ka en gi ich wang' moro oyudo ka ni society collude against him. Mano is a case ma I have evidence en nani ok inyal luongo nying ainano ka gi school. So adiera the environment mar somo wadwa ni environment mubed yani alwora kar somo wadwa ni en kama ubedo safe, yani onge buok kata onge bedo ni in gi kibaji, okonego bed ni in gi paro mang'eny ma tungo wi gimitimo kanyo en somo. Kochop kama kori penji to gikisomo gi bing'eyo gi ikoni wacho ni eno en duoko penjo mopenjigo ka onge ng'ata mokonyi. Ka waketo system no mo inculcate wabro fwenyo godo ni hele kare nitiere kanye kinyalo fwenyo ni kare skul makama gimomiyo nyithindo makama osebedo ka nigi tabu ka en ng'ikruok ni ka ing'eni mano konyo kata jopuonj go fwenyo kuma ng'ikruok nitie kato girekebisha. Mano en one of the steps ma wan ga kilimbo koni en one of the steps mitimo godo quality education nikech in gi checks and standards e koreka mabro konyi rectify. Kwa mfano parane nyithindo dhi through gik ma tek seche moko. Apani seche ma wadonjo kata machako koni ka koni encounter situation mantie school magin pok na girado gi gimiluongo ni laboratory. Laboratory kama ne practicals koro dhi mbele. Pok gineno to penj to nokelni gi mar
practicals ma gin ni kendo na giwuok gidhi kwayo space e laboratory mar school machiegni pok gitiyo ga go to gidwa timo penj no kanyo bing'e ni wanie gi tabu nikech matiende ni ok waseng'iyo ni to facilities mag schools gi chalo nade kanyo biro miyo parani nyathino dhi panic mokwongo nikech nyathino kata na moko Bunsen Banacha odhi yudo ka ma en a problem en gimoro ma strange mapok noneno kare gin gik ma simple to mano bende gimoro ma ponono CBC nyabedo ka ni dhi kelo